nyamburko no. What we are doing now is to recover the wreckage of the bus from the river. We have a contractor who will assist us to cut the guardrails so that we can lift the wreckage of the bus. Looking at the manifest, the bus had 45 passengers, and we have been able to account for 40 passengers, and therefore what we are doing this morning is to continue search and rescue the 5 that we still believe could be trapped below the bus. Mondo geng masiche mamoko, achokio jiwo joriembo mondo luwre gandika mag apeyini machiko joriembo e apayano kod apeyini mamoko, kolero ni sani gitimo twak kaka inyalo lok olalono manithi ma osekelo masiche mathoth mag apaya. I want to urge all drivers, all motorists using this road to exercise caution as they approach the Nandi bridge, because this is a black spot and we have warning signs to show the motorists that this is a black spot. We need to rethink of redesigning this road. Magi timore kinde ma familia mar dereba manyoriembo nyamburko no oseyo kambi mar Modern Coast kuom rem loso nyamburko no kata bang'uon pargi ma en dereba siko kayuak ni brege mag nyamburko no ne rach. Bwanangu amelalamika sana na hiyo gari, hata nikafika mahali nikamwambia apate kuacha hiyo kazi arudi kwa nyumba. Sababu kazi ni gani? Anafanya kazi na alipi mshahara. Gari imeharibika, haitengenezwi, analia breki wiki mbili, hawatengenezi gari mpaka sasa ikamumaliza siku ya jana. Ningetaka NTSA wapate kufuatilizia hii kampuni, sababu ikiwa ni wiki mbili na mtu analia breki ndio gari. Sasa ningeomba tu wafuatilizia, sababu itaua watu wengi sana. Kaka okang' mar chopo ikuku mag gima nyalo kelo masira no kendo timo nonro ne kambi mar nyamburko mar Modern Coast. Telo mochung' ne rito ngima oganda e piny mathurka NTSA kokalo oboke margi koro kumo nyamburko duto 31 mag Modern Coast ringo e piny mathurka. E kinde ni manonro dhi nyime wi masira no, NTSA okoni nyamburko mag Modern Coast okum tiyo ga apaya ma Nairobi nyaka Mombasa, apaya ma Mombasa, Kilifi, Malindi, Witu, Mpeketoni nyaka Lamu, apaya ma Nairobi, Nakuru, Kisumu, Kakamega nyaka Busia, kod apaya ma Nairobi, Nakuru, Eldoret nyaka Malaba. Nyamburko go bende okum tiyo ga apaya ma Nairobi, Narok, Kisii, Homa Bay, Migori nyaka Hispania, apaya ma Mombasa, Makindu, Wote, Kitui nyaka Machakos, kod apaya ma Nairobi, Thika, Embu, Meru nyaka Maua. Nyaka gie sani maromo ji 2696 osewito ngimagi e masiche mag apaya, kopogore gi 2490 manowito ngimagi e higa mar 2021, ma nyiso atamalo 8.3 mag kwan jok mosewito ngimagi magi oting'o jowuoth tielo 957, derepe 247, jowuoth moting'e nyamburko 471, joma oting'e apiko 245, joriemb ndiga kaachiel kod joriemb apiko 741. Ramogi podwa kwayo chang mapiyo ne jok ma nyoyudo masirano ma nyotony kendo wuoge hinyruok. Kaya mabende owito jogi watimo negi mos kendo wakwayo negi hocho makende ma owuok kuom Nyasaye kinde ni magi kale matek. Owuoke mago to wadhi weche mag siasa. Jalar kom tend piny Kenya gutiko mar UDA manitie bwo Kenya Kwanza William Ruto okwayo oganda e kaunti ma Nandi, Elgeyo Marakwet kod Uasin Gishu mondo mi ogo ombulu ne kweth mar Kenya Kwanza kochopo tarik 9 dwe mar 8. Ruto bende okwayo oganda makono mondo bi ogo ombulu ne jochung' mag UDA kende, weche manenore ka gima ne geto jaod bura ma Nandi Hills Alfred Keter ma osebedo ka opogore paro gi William Ruto. Jotelo mane oteno Ruto e kampen mare oseyo jatendo bila mag okwach kich George Kinoti magikoni tiyo godo marach e rocho chenro mag yiero. Ruto bende ne otimo kampeni kuonde chung' od bura ma Keses kod Moi Ben ma jood bura magi masani siro lwedo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya. Watu wa Nandi Hills, jameni, nimekuja hapa kuuliza, tafadhali mkubali tubadilishe Kenya hii kwa kuwa na serikali ambayo itajali na itahudumia na itahusisha Wakenya wote. Ndugu zangu watu wa Nandi Hills, mnakubali? Sisi ni wapenda amani, na kama wakulima tumeingia Kenya Kwanza tukijua ya kwamba bei ya fertilizer itapunguzwa
na kwamba bei ya mazao yetu